Oimre nyakwara gi kamora mora ma intiere wakin machiegni e chenro mar Siwandha mar Joka-Nyanam, nyinga Chris Owino. Ka otieno ma kawuono wan kod thuolo kendo wan kod mor mar kelo ni mikae Mercy Nyabwala, men coordinator mar BBI e kaunti ma Nairobi. Mercy Nyabwala machiegni e Lolwe TV. Mercy, ka wachako nikech aseng'iso jopiny ni en coordinator mar BBI e kaunti ma Nairobi. E chak juma ni chieng' wuok tich, chenro mar loko pen chike mapachokae kokalo ewi bill mar BBI ne oyudo buok mapek kaluwore kod tho mar Senator Yusuf Haji, mane en jakom mar BBI Task Force. Ere wach minyalo wacho ewi tho mar Yusuf Haji nikech in achiel kuom jotelo mane otiyo kode machiegni e loko pen chike mar BBI? Gima anyalo wacho en ni Yusuf Haji ne en jatendwa, to ene mane ogone simu, ene mane orwake gi ker gi kod jakom mondo obed chairman mar task force mar BBI kane BBI ochakore. Omiyo en jatelo mane omiyowa ratiro maber kendo ene mane otiyo matek moyiero jok mokwongo mane otiyo task force mar BBI, jok mane nokelo experts mag administration, nokelo experts mag constitution, nokelo experts mag legislation. To kanosekelo jogi kanyakla, ne omiyogi ratiro kaka gidhi tiyo mondo gigol proposal mar BBI. Omiyo an anyalo wacho ni wawito ng'at maratiro, ng'at matiyo matek. Yusuf Haji, kaka ung'eye, en ng'at mosetiyo ne sirikal e positions mopogore opogore. Omiyo an adwa gorone mos makende ne familia mar Yusuf Haji, to Nyasaye oket chunye kamokwe. Kapod waloso mana e wach mar tho mar mosenindo Yusuf Haji, iparo kaka jatelo mar BBI kaunti ma Nairobi, en mich mane kata luor mane monyalo miyo mosenindo Yusuf Haji e pacho kae e kinde makama? Luor mwanyalo miyo Yusuf Haji kuom tiyo matek mosetiyo, nikech wan kawuono waneno BBI kaka entie ni osani en e assemblies, lakini jok manobedo piny mogoro wach BBI mokelo gigi duto kanyakla ne en through leadership mar Yusuf Haji kane BBI ochakore. Omiyo luor makende gi erokamano makende mwanyalo miyo Yusuf Haji en ni wasiruru wach mar BBI. Kata kodhalo koonge, to wang'eyo ni tije matek manotimo cha wamiye godo luor nikech wakalo godo BBI. Omiyo jo assembly duto kuma BBI nitie mapok okalo BBI, wasiruru wach mar BBI wakal. To jopiny duto bende gima nyalo kwayogi ni ka BBI odhi piny koro ne jopiny, wago uru ombulu mondo wasupport BBI. Kapod mana wan ewi wach mar BBI, nyaka sani mohewo counties 10 e pacho kae osepuodho bill mar BBI. Aparo kane wan kodi e juma mokalo, ne miyo wasingo ni county assembly ma Nairobi dhi puodho bill mar BBI. To ka wang'iyo namba mag MCAs moko e county assembly ma Nairobi, gitene gi puodho bill mar BBI. Manyiso ang'ono ne jogo mosebedo kan kod luoro ewi BBI county ma Nairobi kaachiel kod gwenge ma Kenya ma masawa. Kane waromo juma mokalo, ne anyiso unu BBI Nairobi watiyo matek, wapuonjo jo county assembly ber mar BBI. Nikech jok moko bende nitie igi kuomgi mane pingo BBI, lakini ne ok onyisgi ni BBI ni ang'o miyo upinge. To ne walero negi last time kane antie ka, nanyiso ni jakom norado kodgi Karen otek gi through ma experts mag BBI ne obiro onyisogi ni BBI nigi ber achiel ariyo adek ne jo MCAs, gima ne wawuoye kuom 30% mar ward fund mane miyogi cha. Koro apani negi winjo wach ma girwako wach maber. Omiyo kane nyoro kane giwuoye wach mar passing the bill, MCAs 114 nokalo bill. Omiyo ne bill mar Nairobi. Kendo ka mar county ma Nairobi adwaro gone MCAs duto erokamano nikech gikuodo wiwa. To gima wanyalo nyiso jo Tanga ni
gi green lights ni onge counties moko. Ka gibiro yudo counties moko mabiro miyo gi support ni gipingo BBI, to biro bedo counties matin kabisa. Omiyo Nairobi, which is the capital city, oseyie gi weche mag BBI. County Assembly ma Baringo e county mokwongo e pacho kae kuom pingo kata kwedo bill mar BBI. To county ma Baringo ni owuok e gwenge mag hoho mar Okak kata Rift Valley region, kama jalup Ker William Ruto wuokie. To kendo e county ma jakom Kano, Senator Gideon Moi wuokie, ma en achiel kuom jotelo ma pacho kae masiro lwedo bill mar BBI. Iparo ni mane nyiso ni BBI ok dhi kadho e counties mawuok e hoho mar Okak kose nonyisa ng'ono? Kaka yamo ringo, kaka wang'iye, en ni counties mantie Rift Valley wadhi yudo ng'eny counties go. Nitie madhi wacho ni no, ok dhi support BBI. To nitie moko, West Pokot en county mantie Rift Valley. To West Pokot en counties, entie achiel kuom counties man osekalo bill mar BBI. Omiyo ok wanyal wacho ni counties duto mantie Rift Valley dhi wacho no. Wan gi counties achiel ariyo adek moko ma wan sure ni dhi pingo BBI, nikech kanyo ema jotendgi madongo mapingo BBI nitiere. To gima nyalo nyiso jo Kenya duto kendo manyalo nuoyo en ni wadhi yudo the threshold mar 24 counties ma wadhi kalo. Target wa en ni wayud more than 30 counties mang'e ni wadhi chopo. Omiyo waonge luoro e Rift Valley gi counties mantie Rift Valley ni gidhi pingo BBI. Ang'e ni wadhi yudo gimoro e Rift Valley. Kapod iloso mana e wach mar target mag counties ma ugeno dhi puodho bill mar BBI, kane oloso kinde machien, ogai mar ODM Raila Odinga ne owacho ni en kod geno ni counties maromo 24 e pacho kae dhi puodho bill mar BBI kochopo giko dweni. Odong' mana juma achiel kende to wadhi tieko dwe mar 2. Iparo ni target no kata time frame no wadhi chopo? Ang'e ni gima ne ka wadok chien, ka wang'iyo gimomiyo counties osebudho kapok gi pass bill ni, gima nyaka wang'e ni assemblies ne nitie recess. County assemblies ne nitie recess, ne gin dala, ne giyueyo. To mondo luong-gi mondo gibi gi pass bill, mondo gi participate e weche mag passing of a bill, nitie process ma nyaka lu. To process no kao time matin. Omiyo pod wan gi geno ni juma mabiro wadhi yudo more than 15 madhi kalo BBI. Kapok watieko wach mar BBI, walosi ewi meto mar pok mar omenda ne counties nyaka atamalo 35. Un jogo masiro lwedo bill mar BBI usebedo ka wacho ni madhi kelo dongruok e kor gwenge ma pacho kata dhi medo dongruok e kor gwenge ma pacho kae. Jomoko makwedo BBI bende osewacho ni kata mana atamalo 15 ma piny owacho osebedo kamiyo counties ma pacho kae osebedo ka itiyo kodo e yor mibadhi. Bende manyiso ni medruok ne pok mar counties ma pacho kae, medruok mar omenda ne counties ma pacho kae, dhi nyiso medruok e weche mag mibadhi e counties? Weche mag mibadhi, ka chako gi weche mag mibadhi. King'iyo BBI as a bill, address weche mag mibadhi. Proposed bill wacho ni the Judiciary Service Committee mabidhi bedo formed mondo address issues mag mibadhi nitiere. To weche mag mibadhi ok dhi kao time kaka sani gi yware, nikech mage gik momiyo wasebedo wadok chien e weche dongruok. Koro nitie expert committee mabedo formed matimo investigation mag weche mag mibadhi e sirikal. Magigo dhi timo piyo, ka en wach court titeri tiyali to ing'ado ni bura. Omiyo mago gik madhi timore piyo piyo. To medo ward fund to 35% en gima ber, nikech nyiso ni ng'at ma ichiegni godo mabut dhodi ema dhi kelo ni dongruok. Sani ok wang'i kata jaod bura, nikech jaod bura nigi ji mang'eny. To ng'at michiegni godo ma en MCA mari, en gi fund ma make sure ni ogero godo sikunde,
ogero godo chiro, chichni, ogero godo, okelo dongruok e ward. Omiyo dongruok dhi bedo mang'eny. Kik wang'iuru ting', wang'iuru ber. Watieko e wach mar BBI, pod waloso mana wi pok mar omenda mimiyo counties ma pacho kae. Nonro yango ni counties ma pacho kae tiyo kod atamalo 70 mag omenda mimiyogi kod piny owacho e chulo jotich osara kar chwalo weche mag dongruok. Ere kaka BBI udhi neno ni omenda midhi miyo counties gi, thoth omenda midhi miyo counties gi oti kod e weche mag dongruok kar tiyo kodgi e weche mag chulo osara jotich mag piny owacho mag counties molongo ni recurrent expenditure. Kaluwore gi expenditure review committee mano osebedo formed gi jok mang'iyo kaka county ka county tiyo gi pesa momigi. Gima sirikal oseneno en ni kaka iwache ni counties mang'eny kawo pesani chulo godo osara, to dongruok matin ineno e counties ka counties. To kendo gima duong' ahinya be mantiere e counties gin weche mibadhi. Nikech walalo pesa mang'eny e weche mibadhi kaluwore gi dongruok monego bed ni itimo. Koro kaka nawacho chien en niya, committee madhi bedo formed on the Judiciary Council mang'iyo weche mag mibadhi mondo weche gi obed investigated mapiyo, mondo ka nitie jok michungo tich to chung tich. Ka nitie pesa moro, kendo kaka ne awacho ni the other time, ni the budget committee nitie pesa magigolo kata ka pod ywaruok nitiere between Senate gi Parliament mondo dongruok obedie. Mage ber mag BBI ka wang'iye as a whole document. Kik wang'iye into section. Ka wang'iye as a whole document, nitie weche ma BBI leronwa ni onge sama dongruok biro chung'e, ni nitie mibadhi moro madhi mbele. Kata en ywaruok between Parliament gi Senate, nitie kaka Treasury release funds to the counties kapod ginono wach mag mibadhi ma oyudore county ka county. Koro dongruok pod biro dhi mbele. Nyakwara Muga, geno ni isayudo mathoth ewi bill mar BBI ka koro waloko tanga wadhi loso e chal mar siasa ma pacho kae. Jagoro mar riwruok mar piny mangima mochung' ne weche mag ohala kaachiel kod dongruok Laktar Muhisa Kitui ne olando ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Kendo jomoko osebedo ka wacho ni en project mar ng'ato. To odiochieng' manyoro ne waneno kotimo romo kod ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod ngire Profesa Ngire Kibwana mar Makueni. Ere chung' ma iparo ni Dr. Muhisa Kitui obiro mondo bed project mar Raila mondo oti kode e duoko piny teko mar Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula e imbo mar Kenya? Gima nyalo wacho en ni mokwongo, ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar chung' in any public office, kata lando ni odwaro chung' in any public office. Koro en right mar Muhisa Kitui mondo landre ni an kaka Muhisa Kitui asewuok ni adwaro chung'. Mano right ne, and he has freedom to vie for any position sirikal mar Kenya kae. Mar ariyo, gima kendo anyalo wacho en ni Muhisa Kitui en ng'at ma osebede sirikand Kenya, omiyo ng'eyo kaka sirikal ma Kenya ringo, to osetiye kembni madongo, kata the recent ne en UN. Omiyo en ng'at ma pache ok wanyal weyo oko. Ka koro yiedhore ni koro odwaro chung' kata odwaro laro kom moro, en ng'at mokelo machiegni. Omiyo nahero gima jakom Raila Amolo Odinga notimo nyoro, kanene owacho ni oluonge mondo gilosi. Noromo bende gi Siwandha be noselando ni embo oneno kaka odwaro chung'. Omiyo gima jakom timo en gima ber kabisa, nikech okelo pach jogi duto mondo ket kanyakla, mondo nikech jogi gin jok mosebedo e sirikal, gisebedo telo mag sirikal, mondo owinj gik ma giparo mondo giti kanyakla. Omiyo an ok anyal wacho ni en project mar baba be pok olando, Raila Amolo Odinga pok olando ni en odhi chung' president kata odhi chung' prime minister, pok olando kom odhine. Sani
agenda ma jakom dhiro en mar BBI mondo kal, nikech odwaro ni constitution mar Kenya obed change mondo wa incorporate proposals duto mantie BBI, nikech gintie gi bergi. Mane gima nyalo wacho kuom penjo. Chai jotelo mag duond buche mag ANC Musalia Mudavadi, Ford Kenya Moses Wetangula, Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel kod jakom KANU Gideon Moi ne ulieko ni gichano loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Kendo Moses Wetangula kaachiel kod Musalia Mudavadi ne okwayo gai mar ODM Raila Odinga mondo sirgi achiel kuom gi lwedo e yiero maduong' mabiro mar kom ker, ka giwacho ni gisesire lwedo kuom thuolo maromo 3 chien to mapok obedo ker mapachokae. Iparo ni en thuolo mar Raila mondo osir achiel kuom Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kaachiel kod Kalonzo Musyoka lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro? Mago duto options manitie. Ok wanyal wacho ni mano options maonge. Mago duto nyalo timore. Ji wacho ga ni odiochieng' achiel e siasa chalo kaka higa achiel. Omiyo sani wan gi gine dweche 16 kinda 16 17 mondo wadhi e yiero maduong'. Omiyo pod wan gi gik moko mang'eny nyalo timore. Wanyalo yudo ka jok mane waparo ni ok nyal riwore ma kendo bedo kanyakla ma koro wuoyo ni kaka coalition achiel. Omiyo kelo Wetangula, Kalonzo, Musalia kata Raila kiyudo gi e group achiel ka gitiyo, ok en gima wanyalo wacho ni en strange kata gima okalo paro mane ji paro. Mago duto nitie. To wach Raila Moro Odinga siro ng'ato kuom achiel jogi, mano be nitie. Kaka awacho chien kanyo, Raila Molo Odinga pok owacho ni odwa chung' kom mane. Omiyo pod onyalo siro ng'ata mowuok ni dwaro chung'. Koro mago options manitiere ma ok wanyal rule out ni onge ng'ama Raila ok nyal siro. Kendo ibiro neno kata ka Raila pod biro luongo joka ka duto to biro mana keto gi piny, nikech gima wadwaro e Kenya ka en ni wariwre. Nikech mae unity ma wawacho. Wayudo ni jogi duto ae kabila mopogore opogore, lakini pod wadwaro gi duto mondo wa coexist, wadak kanyakla mondo water Kenya mbele. Iwacho ni wadak kanyakla, to moko kuom jod bura mapachokae ne chano loso chik madhi kumo tiyo kod wach mar Hustler versus Dynasty e kinde ma jotelo mapachokae dhi timo romo mag siasa. Wach mane okwed mokalo kod Senator ma Siaya James Agri Bob Orengo kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga. In kaka jatelo kendo ja siasa maten, iparo ni en paro maber mar keto chik madhi kumo ng'at moro amora e pachokae kata jatelo moro amora mar pachokae mar siasa mondo kik iti kod wach mar Hustler versus Dynasty? Rach mar Hustler en ang'o? Gima nyalo kuongo wacho ma adwa goyo negodo Raila Molo Odinga erokamano kendo Senator Orengo erokamano en ni Senator Orengo ong'eyo chike manitie constitution ma Kenya kae. To kumo wach mar Hustler versus Dynasty tere parliament ni en bill monego bed passed, en gima anyalo wacho ni mano imayo ng'ato freedom of speech kata freedom of association, because king'iyo wach mar Hustlers versus Dynasty ni kako odhi tengana gi chik en ni magi jok mobiro kanyakla to biro gi slogan margi. To gin gi right, gin gi freedom mar bedo gi slogan. Gin gi right mar form a political party. Mago right ma jo Kenya duto ni godo. To gimomiyo Hustler versus Dynasty kelo tungni e Kenya kae kata e pachoka en ni kaka jo tanga use ema miyo tungni bede e Kenya. Nitie mitokni mosewang' nikech perception ma osekete e pach oganda en niya, ka nitie headmaster moro ei gweng', headmaster ni osebedo headmaster higni 10, ogero ode moro matin kanyo maber, en gi mtoke moro matin kanyo moriembo koa skul odogo dala. To chieng' moro nikech koro nowinjo umb mar Hustler gi Dynasty, minyiso gi niya, ng'at ma oloyi gi mwandu
ok en watni, to ok en osiepi. En momiyo idhier, en momiyo intie kama intiere no. Omiyo perception ma jopiny nigodo, kata lower class, nigodo en niya, ng'at moloyi gi mewo kata gi mwandu en adui mari. Omiyo mano ng'ama nyaka ipingi, ng'ama nyaka idhaw. Iyudo ni koro headmaster cha, mitoke iwang'o ka noa tich, en onge wach moro amora, oonge dynasty moro amora ma entie. Iyudo ni ng'at moro oyawo dukane moro, osebet gi dukano higni 5, to en gi mtoke moro modhi godo shopping center, owaro go gik moko matin okele duka, oketo dhoge moko kanyo nyiedho, uso chak. Dhogege ka ji dhi to beto, mago gik mosetimore kuonde mang'eny e Kenya ka. Omiyo kaka iuso wach hustler gi dynasty ni ema kelo tungni e Kenya ka. Ema omiyo aparo ni it is between constitution gi peace. Ema omiyo jok moko wacho ni watere uru as a bill, wapase as a bill mondo kete ni ng'at moro amora matiyo gi this narrative mondo maki. Koro mano gima nyalo nyiso jok ma nitie e side ma koni ni gimany rieko mondo gipuonj go jopiny kaka gidwaro ni gius narrative gini endi, kar mondo giwach ni jok momewo gi jok modhier. Mano e gima apani kelo tungni. Aneno ka director mara nyisa ni sa omayo wang'a, koro adhi thuolo mondo ior ote mogik ne nyakwayo manene sa. Gima nyalo wacho mokwongo maduong' en ni namor nyoro kaneno ka jo Nairobi County gi Kisii County otiyo matek mokalo BBI bill. To waneno trend ni ka koro dhi different parts of the county. Waseyudo duoko kuom Rift Valley, waseyudo duoko from Nyanza, different parts of Nyanza, Luo Nyanza, waseyudo from Upper Nyanza, waseyudo kendo koro Nairobi ka. Gima nyalo nyiso jo Kenya duto en ni juma mabiro wadhi yudo duoko from Central Kenya, kuma ang'eni jo kambi moko gi ne wacho ni waonge support. To gima nyalo nyiso gi ni support wan godo. To gigo dhi biro in form of numbers next week. Wadhi ng'eyo ni jok mage ma support BBI gi jok makwedo BBI, mondo mi wadhi real picture on the ground. To gima nyalo nyiso jo Kenya duto ni wabeduru gi kwe, wa support BBI, BBI nigi berne, to mondo wasud Kenya mbele. Ero kamano. Erokamano nyakwara mogi, ne watwak achiel kachiel kod Mikai Mercy Nyabwala, ma en coordinator mar BBI e county ni ma Nairobi, kama ne walose weche mag BBI kaachiel kod siasa mapachokae. Erokamano Mercy kuom kawo thuolo mari kendo biro twak kod nyakwara mogi. Matayo ni chenro en an Chris Owino, ka Ruoth oriti kendo rita twarom kendo juma manyien chieng' tich abich seche machalo kod magi. Oriti masani, nyinga Chris Owino.